Oronyo weche mag ohala ni ohand pith rech matindo ahinya to omena e alwora mar Nam Lolwe nyalo biro dhi malo tok biro mar chenro manyien e yor lony manyasani e Nam Lolwe. Chenro no geto riwo pinje mag Kenya, Uganda kod Tanzania e neno ni jokeluwa mar omena orwako lony makamano. Millicent Adhiambo miyowa ler. Kuom higni mathoth, jolupo mag rech matindo kaka omena e Nam Lolwe osebedo gi midhiero ahinya to yore kiluwa ma gitiyo godo makelo negi lal kinde ka kinde gino mamiyo nweng'o margi bedo manyap. Kata kamano nyalo biro chopo e giko kokalo kuom chik manyien ma kiluwa ma ikelo kod riwruok mok mar piny owacho International Funds for Agriculture Development komakore gi Lake Victoria Fisheries Organization ma obiro kod chenro mamiyo jolupo lony manyasani ka gitiyo kod teko chieng' e timo kiluwa mekgi kaachiel kod tuoyo omena. Jolupo tiyo gi mafuta mar taya ma ok ber ahinya kaka sani iyudo ka climate mar piny ni lokore. Koro watemo mondo watiek tiyo gi mafuta taya kuom mako omena mondo wati gi chieng', wati gi sola. Nikech sola ni iyudo ka beche yot kendo en yo maber mar mako rechni. Mine kod rowere bende koro imiyo sir kod tiegruok e medo ndhadho ne omena kaka yor medo yuto margi. To kose make kendo watemo mondo wakony mine mamake gi e yore ma ginyalo ritego maber ma ok okethre, mamiyo kite matindo tindo kuoyo bedo omena ni kendo ok bed maber. Waneno ka wasetimo gigi sani koro yudo omena dhi ma samoro inyalo ng'iewe kata mana e supermarket, samoro kata otende madongo dongo yudo ka kelo omena kaka achiel kuom chiemo ma gimiyo ji. Koro omiyo gini miyo mine gi jolupo maluwo omena nweng'o gi kuom rechni osemedore. Kata kamano, pod gin kod to e wi kinde malony makama nyalo biro kawo ka girango medruok e chenro mag kiluwa mag rech matindo machalo ka gima tieko rech mamoko bende ei nam e sama oganda mamoko bende tiyo gi kiluwa ma ok opuodhi e mako rech to kod onge mag chike mong'irore mateo chenro mag lupo. Kendo nonro madhi mbele sani minyisowa gi jo nonro osewacho ni ka itiyo gi taya to riwo gi kanyakla to yot sana mondo mi mak rech ma ok ipango mondo imaki miluongo gi dho ombogo ni bycatch. To ka dipo ni tiyo gi taya achiel kilupo to yot sana mondo imak mano omena kende kendo nafas mar mako bycatch bedo matin. Ewi mano, kowek e tiyo gi nede ma ok opuodhi nyaka bedo gi chike makare. Dwaro mar bedo gi chike machalre kendo motegno e kind pinje moluoro Nam Lolwe e gima koro winjore mipek. Omiyo kwa tieko sani wadhi winjore ni to chik mane mwanyalo keto mwanyiso jolupo ni to kiwango mag orofa mar gogo mudhi keto romo nade. Kata wadhi winjore bende ni to kiwango mar taya minyalo tiyo go dichiel romo nade. Kato maendi gima koro wadhi kete chik, kato koro chik ni endi wadhi kadho mondo mi wami jolupo giti godo e lupo mar omena. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.